Oyawore nyako Ramogi en tarik 26 dwe mar ariyo higa mar 2021 kamoro amora ma intie rwaki no machiegni e nonro mar oboke nyinga Chris Owino. An kod oboke adek The Standard Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni What Uhuru Raila told party leaders. Gima Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne onyiso jotelo mag duond od buche mamoko e pacho kae. Odhiambo manyoro, Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo romo kod jotelo mamoko ma pacho kae e kar jot mar ker mano State House kendo twak e wi okenge madhi uso BBI ne oganda ma pacho kae. Ker ne otimo romo kod jatend duond od bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi kaachiel kod okebe mar KANU Gideon Moi nyaka nyawadgi mar Ford Kenya Moses Wetangula kama ne gitwak e wi okenge malong'o mar dhi chako goyo debe ne, ne BBI e kor gwenge ma pacho kae. Kendo maling' ling' mane waseyudo ka jofwamb weche en ni ombulu mar paro inyalo dhi bag dwe mar abich to ok dwe mar auchiel kaka wasebedo ka wacho e kinde machien. En ni maling' ling' mane wayudo ka jofwamb weche en ni ombulu mar paro inyalo dhi bag e dwe mar abich higani. Magi weche mane otwagie kod Ker Uhuru Kenyatta, ogai mar ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gideon Moi kaachiel kod Charity Ngilu mane otwak odiochieng' manyoro e kar jot mar ker kama ne giloso e e wi okenge mararieya mag chako goyo campaigns ne BBI e pacho kae. E twak ma kamano, Ker Uhuru Kenyatta ogai mar ODM Raila Odinga kod jotelo mamokogo ne oyie mar chako goyo kampen ma kanyakla e pacho kae kendo timo duto manyalore mar neno ni BBI oter e ombulu mar paro kochopo dwe mar abich higani. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Gima Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne onyiso jotelo mamoko mane giromogo e kar jot mar ker odhiambo manyoro. Asenyisi ni maling'ling' mwaseyudo en ni ombulu mar paro inyalo dhi bagi dwe mar abich higani. Kendo Ker Uhuru Kenyatta ogai mar ODM Raila Odinga, Moses Wetangula, Charity Ngilu, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Gideon Moi ne otimo romo kendo ne giyie mar bago campaigns kanyakla kata joint rallies mar goyo debe ne bill mar BBI e pacho kae chenro madhi chakore jumbe ariyo mabiro. It oboke mar ariyo en ni jonyuol dhi tiyo kod omenda mathoth e keto e tim lai manyien mar somo mano CBC. Jonyuol dhi tiyo kod omenda mathoth e keto e tim lai manyien mar somo mano CBC kowuok e 844 nyaka lai manyien mar somo miluongo ni 26333 mano lai manyien mar somo ma osechak keto e tim kod jo klas PP1, PP2 nyaka jo klas ang'wen masani. It oboke mar adek loso e mibadhi mokwako bad migawo mar NYS kama ne NYS olalo omenda maromo shillings milion 100 e pacho kae. It oboke mar ang'wen, duond od bura mar ODM ne ochwalo nyime kinde mar miyo jogo madwaro chung' kod otiko mar ODM e laro kom ker e yiero maduong' mabiro nyaka giko dwe mar adek. Duond od bura mar ODM ne ochwalo nyime thuolo ma ne gimiyo jogo madwaro chung' mar laro kom ker kod otiko mar duond ODM nyaka giko dwe mar adek. Mano en ler mane ogol kod jakom duol mochung' ne timo yiero kata bago yiero e duond bura mar ODM Nyadendi Okil Kamaloka Mumo. It oboke mar auchiel Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo romo kod Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gideon Moi, Charity Ngilu kaachiel kod Gideon Moi e kar jot mar ker mano State House odhiambo manyoro kama ne gitwakie e lai kata okenge malong'o mar dhi chako goyo debe ne bill mar BBI e pacho kae. E kinde romono, jotelogo ne oyiere mar timo romo ma kanyakla kata joint rallies mar goyo debe ne bill mar BBI e pacho kae kendo maling'ling' en ni ombulu mar paro inyalo dhi tim e pacho kae kochopo dweno mar abich. It oboke mar aboro en ni Ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod Ker Uhuru Kenyatta ni kod wich bar ewi walo jotelo madhi telo ne chenro mar uso BBI ne oganda ma pacho kae nikech moko kuom jotelo kata thoth jotelo magichano gwelo mondo otel ne chenro mar goyo debe ne BBI e pacho kae ni kod ywaruok e kindgi kotenore kod weche mag yiero maduong' mar higa 2022. Koro iwacho ni jotelo duto masiro lwedo BBI gin kod dwaro mopogore opogore, moko dwa chung' MCAs, moko dwa chung' MPs, moko dwa chung' governors, moko be dwa chung' senators. Koro gin kod ywaruok e kindgi kendo kigwelo ng'ama kama to ng'at machielo neno ni ikete tenge. Mae midhiero mokwako Uhuru kod Raila e gwelo jotelo madhi telo ne chenro mag goyo debe ne BBI e kor gwenge ma pacho kae. It oboke mar 10 loso ewi chenro mar gwelo apisa maduong' madhi telo ne migawo mar piny owacho mar Kenya Ports Authority kendo jogo ma ineno ka inyalo gwelo achiel kuomgi en Mikai Mbaruk Mwamaka, mano en economist James Ng'ang'a kaachiel kod jatelo maduong' mar Lapsset machon Sylvester Kasuku. Mago moko kuom jotelo ma igeno ni idhi gwelo mondo otel ne bad migawo mar Kenya Ports Authority. It oboke mar 13, 14, 15 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mag ohala kaachiel kod lendo mowuok e migepe mag piny owacho. Weche mag tuke be nie oboke ni mar The Star, mar The Standard. Kuom weche tuke watudre koromo saa 11 kama dhi miye weche tuke e yor adimba. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni big split in Ruto camp over BBI. En ni nitiere pogruok mar paro e kind kweth mar Tanga Tanga, mano kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto e wi BBI. Iwacho ni kweth mar Ruto mano Tanga Tanga opogore nyadidek. Kweth mokwongo dwaro ni jalup ker William Ruto odhi nyime kod goyo campaigns mage mar yiero maduong' mabiro. Kweth mar 2 dwaro ni jalup ker William Ruto oser lwedo bill mar BBI, to kweth mar 3 dwaro ni jalup ker William Ruto okwed bill mar BBI. Magi kweth 3 ma mag jotelo masiro lwedo jalup ker William Ruto ma koro iwacho ni kod paro mopogore opogore. Nitiere paro mopogore e kind kweth mar jotelo masiro lwedo jalup ker William Ruto. Kweth mokwongo jiwo jalup ker William Ruto mondo osir lwedo bill mar BBI. Kweth mar 2 dwaro ni jalup ker William Ruto mondo okwed bill mar BBI ka giwacho ni BBI en document kata paro mar Uhuru kod Raila kende. To kweth mar 3 dwaro ni jalup ker William Ruto owere kod gik BBI kendo oket mahino mage e campaigns mage mar yiero maduong' mabiro. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Nitiere paro, nitiere pogruok mar paro e kind kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto ewi BBI. Kweth mag Tanga Tanga opogore e paro. Nitie kweth mawacho ni Ruto osir BBI, kweth moro jiwe ni okwed BBI, to kweth moro nyise ni owere kod weche mag BBI kendo oket mahino mage e campaigns mag yiero maduong' mabiro. It oboke mar 4 pod loso mana ewi pogruok mar paro ewi jotelo masiro lwedo jalup ker William Ruto kama gipogore e kidienje 3. Kidieny mokwongo mar Tanga Tanga dwaro ni Ruto osir lwedo bill mar BBI. Kidieny mar 2 mar Tanga Tanga dwaro ni jalup ker William Ruto okwed BBI. Ka kidieny mar 3 mar Tanga Tanga to kwayo jalup ker William Ruto mondo owere kod weche mag BBI kendo oket mahino mage e campaigns mag yiero maduong' mabiro. It oboke mar 5. Odiochieng' manyoro ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo romo kod jotelo mopogore opogore kendo twak ewi okenge ma gidhi keto mar goyo debe ne BBI e pacho kae. It oboke mar 6 loso e ywaruok e kind jotelo mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi to moloyo e kind Amason Jeff Akingi mano gavana ma Kilifi kaachiel kod gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho, ka Joho dwaro ni oganda mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi odong' e duond od bura mar ODM e kinde ma Jeff Akingi to dwaro ni oganda makadho wadh nam chumbi olos duond od bura achiel motelo ne yiero maduong' mabiro. It oboke mar 8 en ni Oganda ma pacho kae dhi tiyo kod omenda kata dhi tiyo kod omenda maromo bilion 3.7 higa ka higa mar chulo jood bura po ni bill mar BBI oket e tim. En ni oganda ma pacho kae dhi tiyo kod omenda maromo bilion 3.7 e chulo jood bura ma pacho kae po ni bill mar BBI odhi oket e tim. It oboke mar 12 loso e weche mag wuoth e gwenge mag Kenya madiere, pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mag ohala kaachiel kod weche mowuok e counties nyaka weche mowuok e pinje maoko. Tok oboke mar Daily Nation gin weche tuke. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni Anxiety as NASA feuds deepen. En ni pogruok e kind jotelo mag NASA iwacho ni medore odiochieng' kodiochieng'. Iwacho ni pogruok mar paro e kind jotelo mag NASA medo dhi nyime kendo medo bedo motegno odiochieng' kodiochieng'. Ma biro mana ka E kinde mokalo, jotelo mamoko mag NASA ne oseyo mokalo ogai mar ODM Raila Odinga ka giwacho ni en jatelo ma jamiriambo. It oboke mar ang'wen nyaka it oboke mar abich lose e wi romo mane Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne otimo kod jotelo mamoko e pacho kae e wi BBI odiochieng' manyoro e kar jot mar ker mano State House. Kogik gi kanyo bende mwachopo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono ka Ruoth oriti kendo orita to warom kendo juma manyien. Ibed godiochieng' makare, nyinga Chris Owino.